Osuru ma ijuogo e wi modhi mag nyamburko ma osebed ka imedo kinde ka kinde koro medo kelo ywak mawuok kuom oganda matiyo kod mwanduno kama koro gineno ni onge ber ma giseyudo kowuok kuom osuru ma ing'adogi. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, osuru ma ijuogo mondo mi olos godo ndara ema medo kelo liet kama bende piny owacho pod nyalo chuno mondo mi omed osuruno e kinde mabiro. Dwe ka dwe, diesel kod petrol ma ok tin ne lita milion 380 inyiewo e thur kaka luwore kod kwan ma igolo kod duol matayo nengo mwandugo EPRA. Lita ka lita ma oganda nyiewo oting'o osuru tieng' nyadiboro. Osuru makawo chiegni nus mar nengo ma EPRA lando dwe ka dwe. Nitiere pesa ma bende nitiere ma ing'adowa gande sa asaya mwadhi olo fuel. Pesa ni endi osebed king'adowa godo all along. To ok wane ka pesa ni konyowa kobiro korka ang'owa loso ndarawa ni. Osuru ma ong'ere kaka road maintenance levy ne ochak juogi mana ka en siling 3 kende lita ka lita. E nengo masani, jo apiko kod weg nyamburko golo siling 18 e lita ka lita ma ginyiewo mondo olosgo ndara. Kata kamano, jogo matiyo kod moko kuom ndernigo pod medo ywak. Ka koro kata sama wuoyo kodi ni ndara otimo radhni radhni ma kata kaka ji ringe ndara onge. Japeng' osiko mana ka en kafundi. Kafundi no bende pesa onge. Spare part cha be ni malo. Mama mboga winjo matek ma kata ka pikipiki obiro kode, nyanya cha otore morumo, maembe otore morumo, paipai otore morumo. Koro mama ni en kata kodhi e kibanda kacha modhi yawo gik moko, tiyudo ka kata gima ouso onge, gik moko okethore te ne wach ndara. Kichak iwuok ka ing'iyo ndara ma Kibos nyaka Chiga, kochiko Ombeyi, rach mok inyal ringe, to wan idwa ng'adwa. Ting'adwa to ndara te marach ma gima dang' iwach e ndara kanyo, onge. Ndara rach ma sa asaya migolo pikipiki, ok irimo kiloso pikipiki, to fuel be ni malo. En lal ma giwacho ni okalo nyaka pek ma giyudo e ndara kende. Sani ndara ni miyowa shida kabisa. Kata sani kiluwe nyaka chakre Elgons ka kidhi yo Mbeme, en gi bugni bugni mang'eny. Samoro kiwuok ka idhi tich, samoro ichopo e ot ka dendi ojon. Ma sani mae be miyowa shida kod mine mwadak go e udi. Tij road maintenance levy manyuolo chiegni siling bilion 7 dwe ka dwe bende ichich godo. Janon buge omenda Nancy Gathugu ne ogolo penjo ewi tij omenda maromo siling bilion 2 gi milion 700 mawuok ewi agulu no higa mokalo. Bede migepe kaka mochung' ne gero nderni mayudore e bombe Kura, nderni madongo Kena, kaachiel kod kera magero nderni e gwenge, duto yudo omenda mar loso ndara kowuok kuom oganda manyiewo modhi nyamburko. Kaka nderni medore, kod kaka moko kuom mitokni chako tiyo kod teko stima, nyalo biro chuno piny owacho mondo omed osuruno, po nono ni ting' mar loso ndara pod ibiro we e lwet jonyiew mauta. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.